Bas ikware moge jwang ma mineno ni luongo ni timo Osen Omin Awiko. Ma timo Osen Omin Awiko mbata. An mawuoyo panu ng'e luongo ni MC Ozoom kapita. Paka wuotho gi ngumi dirot to mena to nie tol. Puth gombo chiemo mobedo ma piny to neno kuone tol. Adiro ywak lelo. Wan ka gi tim maduong' kabisa iluongo ni timo Osen Omin Awiko mbata. Abro kwayo ni ng'ato mondo wach nyinge. Nyama nigi sura ma nyako chaki. Ere such nyako. Mano Omin Masi, timo Osen Omin Awiko. Babi tim ang'o? Jawa. Mano jawa ma yako yawa, mano tima jawa. Ng'ama chielo? Opilo Woodmin Goreti. Opilo Woodmin Goreti. Bonsa ma serious. Bonsa ne wuoge lela mondo jopiny oneni. Ine ng'a? Opilo Woodmin Goreti. Mano Opilo Woodmin Goreti. Mano bonsa kando. Ng'ama chielo? Paul Nyatanga. Mano Wuod Tanga. Mano Paul Wuod Nyatanga. Paul Wuod Nyatanga ichung'e. Achung'e bunde. Paul Wuod Nyatanga go bunde. Jopiny ma timo Osen Omin Awiko. Mano Paul Wuod Nyatanga. En ochung'e bul. Yes, Abeni Woodrongo. Mano Abeni Woodrongo. Mano Olokwaya. En kigo na Sadiki. Nina. Mano Jakwaya ma yako yawa. Ng'ama chielo? Abeni Wuod Nyatanga. Abeni Wuod Nyatanga. Ja drum set. Mano mulo drum set. Pasela Omin Abati. Asala nwane nyingi no nwane. Pasela Omin Abati. Mano Omin Abati. Ochung'e ang'o? Piano. Japiano kel wang'i machiegni. Bas mano japiano kakene. Jama vin wuona. Ongalo Wuod Gilili. Nuoyane. Ongalo Wuod Gilili puth piere tindo. Waka chola nyomolo. Wuod Koslata nyowimbi mar Ameriko gi jolemo Wuod Anyango. Ichung'e ang'o? Mano bonsa. Sen bandi nini? Bonsa. Bonsa ngola na kogi sa mano bonsa. Bas ekawan ka gimbatere kido chelwi oke Wuod chola nyowimbi mar Ameriko gi jolemo. Wuod baba wuo. Jogo setiko tena nginyisgi ma luongo ni Mugwedhi Angla Life Band. Bas ma iwacho ni Mugwedhi Angla Life Band by Osen Omin Awiko mbata. Ma Osen Omin Awiko mbata team mabe akoni ni as soon as possible odhi golo thum mar Kodha Ukane duogi. Kodha Ukane ywai apani dhi gole machiegni kabisa. Koro ne johera duto te mag Osen Omin Awiko beduru online nikech thum manyien biro kanya as soon as possible. Odwa yudo thum kanyo mosebedo kogombo mar Kodha Ukane duogi mapok ogolo modhi golo. Matin gitero. Osen ten gitera dieri. Yotin. Bas akon donje online mondo ine kaka line up dhi to gi kundi duto te Osen dwa go e thum. Warwako ji duto te. Welcome all Osen Omin Awiko team.